wa kuongea haongei. Naomba pia serikali nayo ichukulie juhudi ya kuwa apate haki yake yule mtoto, kwa sababu alitendewa kitendo ambacho ni cha unyama vibaya. Manen jang'ad rieko ne gavana ma Taita Taveta Kimonge nochwal e nyim doho mavoi mar duoko penje wi milion 8.3 manoyudo e yo mar mibadhi 2015. E nyim jang'ad bura maduong' mar doho mavoi Peter Oko, Kimonge notamore ketho manodonjne godo kachiel gi ketho manitude godo mar yudo mwandu sirikal e yo ma ok oriere. Kata kamano ne owe gi rambun mar omenda. Anti-corruption and economic This has been a witch hunt from 2022 to date. It began with a civil case, which has now culminated to a criminal case. We as the defense, we maintain that my client is innocent, has been cooperative with the agencies, the necessary agencies. So as of today, he has taken plea. He has been granted bond and will be coming back to court on 1st of July. Jotelo kod jokanyo mag duond bura mar Jubilee koro kwayo jotelo mamoko kod rawere mondo mi onya kwe ka bende gijiwo rawere mondo mi kik